Facebook bedo hacked, nitiere gimoro iluongo ga ni phishing. Phishing en yo moro ma jonjore tiyo godo. Ng'ato nyalo goni simu to wuondore ni en John Opiyo. To en ng'ama ong'eyi maber. To wacho ni Cleophas ma John Opiyo agochoni nabire studio kanyo to kagine. Koro adwaro information makama. Yani ng'ato wuondore ka entity moro mondo kaw information mari. For example, inyalo nuango email, inyalo nuango message ni over the weekend ineno kaka banks oro nuaga messages ni kawuono chakre saa 6 otieno nyaka sama kama bank mobile system ok diti we are under maintenance. Koro inuango ni jonjore ka nyalo ndiko email ainano to gioro ni giwacho ni in account ni XYZ nyocha over the weekend nyocha watimo upgrade mar account. To kaluwore gi upgrade ama maintenance mag bank account ni details nyocha olal to wadwa upgrade gi. Koro waoro ni form moro dia link ni mondo just nwa those information kasti yornwa. Mane gima iluongo ni phishing. Koro imbe kineno tidhi wacho ni ma bank na motimore nade dwaro information. Ichako miyo gi details. Kise miyo gi details mi submit within 1 hour inuango messages alerts kocha kubinu ke tinde tudo simu gi bank. Ichako neno pesa obedo withdrawn Bungoma, pesa obedo withdrawn Kwale, pesa obedo withdrawn kumakama. Ineno nikech isechiwo information maricha. Koro two factor authentication mokwongo en kaka iyawo account mari, security mage, password yo miket en yo manyasani miketo godo password e gigo machalo email, e gigo machalo kata simu. Ibro nwango ni simu aketo password maybe aketo 1 2 3 4. Kase keto mano to bro require ni ket fingerprint mara. Kise keto fingerprint korka ngoa korka simu timore nade simu yaore. Koro mondo mi seche mi iyawo account emikete e gigo machalo two factor authentication. Yawo passwords mayawo ni system mari. Nikech the moment ma iweyo gigi miwacho ni adwara yo moro mayot ma kase donje Facebook okadwa natimora nade okdwa na chandora. Koro mane mibiro yudo ni ng'ato biro yudo opportunity mano okaw Facebook account ni nikech Facebook account kacha bikete details magi to namba nicha ooro ni code tinyisi ni account ni watimo upgrade mar Facebook account ta account gi olal. Koro waoro ni code ni nini waoro ni message kanyo code mi yudo no iluongo ni OTP. Koro OTP mi yoro no one time password ornwa password no back. The moment ma ikaw password nikech imbe kumane intiere no king'eyo gimane timore tioro ne gi password cha back. Kaka giyudo password maricha gidonje account minuango nikech aseyudo ji mang'eny magocho na John Gmail mar account mara odhi YouTube channel mara odhi Facebook olal Instagram account odhi because ne ichiwo nonro mari yo mane oking'eyo. Koro yudo ni ng'acha kanose yudo nonro mari to dhi odonje Facebook nikech nitiere jok mang'iyo followers ma in godo to gin neno ni ma is a rich Facebook account to gimanyo jukumu kaka ginyalo